Oya ora nyakoro moge jwango kinyi matabero kinyi makawuono kamoro moro mentio liet koso ngich kono chal mar wach kamentio kinyi makono weekend mar bedo machalo nade wan ka mar mono mi wagone nyasero kamano bende wantiere ka mar mono mi wakoni gigo ma bedo katimore odira makoro bende orumo sane kaka oro chieng' wuok tich tarik 23 dwe ni mar 10 higa mar 2023 arwakni machiegni sensa 12 seche mag Afrika ma ugwe leo ni kabiro ni kachiel kawuok e chuny boma ma Nairobi mano mantiere kar kae log tich mar media services chenro en maru piny kod mbako romo machiegni anyinga Cleophas Oloch yakisumo kanya kwaro mokiew nyaka chisango oyawre kendo machiegni oyawre nyaka Ramogi John kamoro bora maintiere okinyi makawuono ichiew e yo machalo nade bore Nairobi kae wachiew e yo makare mane momi wasechopo e studio kae kaka pile chieng' wuok tich mar kelo ni chenro maru piny ka achiel kod mano mar mbako romo bed kudwa nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Yes. Oyawre ahinya Cleophas. Nyaka dwe ringo piyo. Dwe to ringo, ok ni dwe ringo piyo. Cleophas wang'e ni kosechopa dwe mar 9, dwe mar 10. Koro kodhi 10, 11, 12 kwachomo Christmas to odiochienge ja ringo piyo. Apoya nono kiny kae to Christmas ochopo. To koro Januari to koro ok sudi. Aya. Kata kama ni chiyo nade? Ana chiyo maber. Ini nade? Amba chiyo makare. Weekend obedo maber. Weche mag tuke mathoth otugi, tuke be nodhi maber kata kamano. Wacho pile ni gin weche tuke. Gin weche tuke kendo wadhi bedo kodi kod nyakoro moge jwang' sa achiel. Jakorom kanyo sa 2 mano e chenro mano mar weche mag tuke mar Ramogi TV. Nyakoro moge jwang' wambe okinyi makawuono gik mathoth timore kar ka kadhi kelo weche manyien bang'e Joyce Oduor biro kod Gaset. Okinyi makawuono dhi bedo gi thuolo mar rango Gaset mar Daily Nation kod mano mar The Standard ka irango kar ka ni gin gik machalo nade. Iwacho ni sani koro gik madhi bedo kar ka ni ochal nade nitie weche go mag Ruto Care obiro gi cost machal nade nitiere housing levy mano NSSF nitiere taxable income nitiere total tax nitiere oganda machulo kata mayudo omenda mopogore kar ka ni omenda duto makoro dhi bedo kata ka ijuogi gidhi bedo ka romo nade ka otima na gi model machalo ng'ama yudo omenda maromo 90,000 ka yudo mamalo mari bende dhi bedo kar ka Joyce dhi bedo ka karange mane Gaset mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation ka bende The Standard Joyce ndiko kanyo ni taking time bomb mano lono mano mavoko bende wacho ni ero nosechiw CM mopogore en ang'o ma pod timore jogo ma pod ntiere lopego koso gin jok makoro timore nade ma jok mantiere kar kacha ka weche mag tuke bende pod ntiere kar ka kod lweny bende matimore e kinde pinyno mano mar Israel kod kweth jore no mano mar Hamas. Mana kaka ilero kanyo Cleophas nonro mar Gaset angwa lidho kaka pile Gaset mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Daily Nation be nani koketo kae Ruto now plays down predictions of El Nino rains in the country. Wang'e ni no jokor chal mar kor lwasi nonyiso ni kodh El Nino biro kata kamano jatend piny Kenya William Ruto dichieng' manyoro nowacho ni El Nino koro onge koth biro bedo ka chwe lakini ponono ko bibedo mano mar El Nino ka achiel kod weche mopogore nyaka Ramogi John biro bedo kwa lidho ni nonro mar Gaset mano sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi kango chopo kanyo sa 1 mar okinyi Cleophas Oloch biro bedo ka nono ni weche mag tuke mopogore ma bende otugi e giko dira mokalo Cleophas ang'e timbe mathoth notugo moko nolocho moko nolo moko bende nowuok amodhi mano mora en gor ma yano yombo nogo taska koro gimoro to winjo en ni jotend taska juma mokalo ne wacho ni kama Matano Robert Matano kocha mar taska ne ogo kata ka ne odieme gi gor ne dhi kelo tije kamarach kata ne nyawito tije mar bedo japuonj no maduong' kata kocha mano mar taska en gimoro to neno mano gol mar 7 kuom tuke 7 mag jatugno ni Benson Ochieng Omala bende olo gol achiel mar gor mana gi gogo taska odiochieng' manyoro kama chielo bende Manchester United oloyo Arsenal gi Chelsea wuok draw sani Man U namba 8 Chelsea namba 10 Arsenal pod ntiere malo kanyo to wabiro ne gi maber ugo nyuko adiera wabo yudo wacho ni weche gine thoth ahinya weekend ka ntie jok mapod lo gonde moyo ang'wen apita ni Newcastle cha gindo koro gidwaro ang'o league gin gilo gonde mang'eny to bende kama gidho gidhi e biro ok ne gima lich ahinya kiani giloyo to mbele ka ji opong'e kata kamano gonde go bro konyo gi kinde mabiro ka koro idwaro goal difference nyakoro mo gijawa makon mathoth akelo ni nonro mag Gaset adhi bedo kae kod Abraham Odero kod Willis Odembe odiochieng' ni ma kawuono kik mabor bang' mano rero tino maka juma donjo kacha kod twak mane cheno mar kaka wanene sa 2 nyaka sa 4 kama dhi bedo kacha e nyakalondo mar Ramogi kachiel koda ka Ramogi TV kae to bang'e an wadonjo kanyo kod cheno mar mbako romo
osuru mabende wacho kar kan ngima bedo mana matek wano ka tije moko pod oganda moko wito ngina manyalo bedo ni timore kembe bende loro ka kembe loro to jok moko iwe igole tich tiende nango e kinde makoro wantiere santo oganda nyalo survive yo machalo nadi kinde makoro gintie mane mbaka mabro bedo kwa goyo kod jalonye weche mag uchumi kango chopo kanyo saa 4 nyaka saa 5 mar onyango e chenro mar mbako romo nyaka Ramogi Ajwang nyaka sani kalore kod medruok e kwan usuru mijuogo jopiny kembe wacho ni awanto koro usuru gi onyorowa nikech wang'eyo ni Cleophas e kinde ma ijuogo ng'ato usuru gi nitiere usuru mabe kambi chulo podno kembe moko neno ni mano tek koro we walori jopiny onego bene timang'o kata bedo ni ponono lor kambi mari pod inyalo dhi mbele kod ngima niyo machalo nade mane mbaka mabro bedo ka goyo omiyi chako tudri kodwa kochakore sani ichulonwa penjo ote paro moramora kokale laiwa duto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok mainari 3 Facebook kacha kaka pile biro yudowa live Ramogi TV mbui marwa mar X bende biro yudowa live kacha @Ramogi TV YouTube bende wiki kwil godo wantiere live Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyako Ramogi Ajwang kisetudri gi Joyce Odur kar kacha to agoniro kamani min kodwa pile ka pile okinyi ka okinyi mano ka wantiere kodi kar kae odera kodera mano wacho ni yaure Cleo gi Joyce wasechiwo kendo wasewuok wacho ni uberi kod odiochieng' maber erokamano ahinya mano wuod Kasgonga wacho ni pile pile nyoro antiere kode kumoro wijo kanyo wacho ni en pile pile kochako odiochienge ochako giro piny kowuok kata koloro TV mane ode odhi nyime kod Citizen Digital kata odhi kodwa live pod e Facebook mara mar Ramogi TV gima kama gintiere ang'eno ken kata odera kodera kende pod githoth ahinya kama gintiere anyalo wacho ni en number top fan en top fan ageni jo Facebook osemiye nyaka badja mano mar top fan Migorian Clinton bere ni kodwa ka kachel kodwa ka Minzonia Onyango Kelvin kachel kodwa ka Jack mano Jack Opudo mabende wacho ni en kodwa ka entiere Lambu Mabei County Nyako Ramogi Ajwang tudri koda mbui maga duto te udak Cleophas Oloch karo akini machiegni chenro makawuono mar rupiny kod mano mar mbako romo machiegni nikech ma en rupiny mokwongo wayud weche. Ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Nataka kutangaza hakuna uchaguzi utafanyika tarehe 9. Koro gibet gi rem ahinya kinde mag dwe, jok moko nigi remo mang'eny. Oyalo Nyako Ramogi Ajwang kendo machiegni winy kendo weche manyien e chenro ni mar rupiny kod mar mbako romo madhi biro kinde mabiro sano wachako kod weche manyien kama wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto koro omedo dhi nyime kod godebe ne chik manyo puodho mano e chenro manyien mano mar thieth e yo moyweyo ne ji duto. Ruto bende olero kanyo ni oganda kik bed gi kibaji ni koth mar El Nino koro ok nyal biro chwe matek kaka ne jolwasi bende koro nowacho motelo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde alama ne obage kanisa mar Revival Sanction of Glory kar chungo od bura Madagoreti e county ma Nairobi. In the name of the Lord. Ka jatend piny William Ruto onyorore ni okang' mar chiwo thieth makare e yo moyweyo ne ji duto biro bero sekta mar thieth e kendo oseket chike mabiro tayo chenro no makare. Sasa tutakuwa na community health promoters 1,100 Kenya, 7,000 hapa Nairobi. Pesa ya hospitali ni ya kuhakikisha kwamba kuna matibabu hospitalini, na tumetengeneza sheria inaitwa Facility Improvement Fund ambaye kazi yake ni kushughulika na kila hospitali. Wewe unaenda unatibiwa, unapatiwa dawa, unaenda nyumbani, hakuna kulipa. Sasa tumesema hata yule ambaye hawezi kulipa 500, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF. Beyond growing the economy, we have to build an egalitarian society, an equal society. And that is why you are investing money in the healthcare, because these are shared services. Ruto koni sirikande rango kendo menyo ngoke manyalo biro timo mibadhi kod omenda mag japiny. Ahinya to sama jo Kenya ng'uro suru mathoth mipode osach jotich mag sirikal to kod ji giwegi. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma.
watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana. Si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho. Alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Hapana. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, wachana na pesa ya Wakenya. These are people who struggle to pay bills. People who pay out of pocket and they are impoverished. They sell their land because of the whole health problem. Luoro makot mapek mag El Nino, Jatend Piny William Ruto kone jo Kenya ni kik bed kod luoro moro amora nimar onge koth malich mabiro chwe matek kaka yandi okor kod jokor lwasi. Ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains. Tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena, so that we have another harvest by January or February. Jatend piny bende oyudo thuolo mar loso kod jodak madagoreti kod Kawangware kama ne osingo fungo pek mag ngima. Na ninataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hatutaenda tena mahali pale ati unga inakuja shilingi 230. Sasa tumeweka mpango ya kamili tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula, tunawasaidia wakulima, tuzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Wewe ukiwa mtu wa bodaboda upate ajali, hiyo ni emergency, ukienda hospitali unatibiwa, unaenda nyumbani, rais mwenyewe na serikali wanakulipia bill. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jalob Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua odok ne sirkand Kenya Kwanza ewi hola mano ma ikawe pinje maoko kolero ni omenda go itiyo godo e konyo jo Kenya. Gachagua mano wuoyo e nyasi mar tuke mago mag golf e kaunti ma Nyeri mano okelo kanyakla jo siasa kod jo ohala mawuok masawa mar piny Kenya. Nolero ni sirkal maduong' timo manyalore mar neno ni omenda ma pacho kae obedo makare. Mano bende kanoloso bende nodok ne sirkal kuom wuodhe ma oko ne jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo mar neno ni piny Kenya oywayo joket mwandu mawuok e pinje ma oko. We are trying to look for cheap financing from our bilateral partners, China, the US and others. And we already have got a good agreement with the IMF and World Bank. Much as you are paying taxes, those taxes must be used for the purpose for which they have been collected. We had borrowed $2 billion, the Eurobond. That debt was not clearly thought out. Because as we speak, that debt earns between 16 to 17%. If you do your mathematics, you can see that it is almost impossible. What happens that we are collecting 2.2 trillion per year, paying the public debt and paying salaries wipes out the whole amount. We are left without any money for development. What does that mean? The only way to do development is either to borrow or to collect more taxes. We cannot subsidize fuel because that money must come from somebody. And that money would have to come from the taxpayer. Jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro singo ni oko biling mano e kinde ma oganda jo Kenya kadho e midhiero mar pek mar ngima kosingo mano mar medo chwalo duonde e wi uchumi ma pacho kae masani medo mana kethore nyaka chieng' piny owacho winj duond jopiny. Raila ne wuoyo e kaunti ma Kajiado kama noyuoro e nyasi mar alam kendo nomedo seyo piny owacho kuom muko ute jodak mano ma Machakos ahinya to e kinde ma piny oridore ne oganda jo Kenya. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar lamo mano okelo kanyakla joyie moya e kuonde lamo bura lamo mano obagi e kaunti ma Kajiado. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no yore lamo no kotelnegi gi ogai margi Raila Odinga. Raila osingo medo sundo piny owacho mondo mi oduokie piny owacho kosuru makoro medore pacho ka kosingo ni oko bilingang nyaka piny owacho winj duond oganda jo Kenya. Wakenya wanalia kila mahali sababu ushuru inapandishwa kila siku
Juzi unasikia wanazindua ile mpango ya matibabu. Alafu hiyo sasa tena vile vile inaleta ushuru wengine. Baba, naomba kuhakikishia kwamba sisi tutasimama na wewe. Na ukichoka tunakushikilia mikono ili uendelee, kwa sababu we never let you go. Tutasimama na wewe baba. Kweth marazimio bende oseopinyo wacho kuom okang' mar muko ute jodak ma Machakos anyate kinde ma piny tekeni kagi wacho ni mae en ataro mar tim winjo tim gi jotelo masiko yore kinde lamo nigi lemo. Mahospitali ya dispensary bomolewa. Makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Na wewe ulisema wewe ni mtu wa Mungu. Kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa. Mtu wa Mungu. Not everybody who said Lord. Sio kila mtu anasema Bwana atapata urithi wa mbinguni. Ila yule anapenda matendo ya Mungu. Kwa maana Machakos kuna watoto wanalala nje. Kuna watoto hawajui watafanyia mtihani wapi. Maana mashule yamebomolewa, manyumba yamebomolewa, makanisa wachungaji yamebomolewa makanisa. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni ajitetee, maana yeye ni mkuu wa majeshi. Odinga oseopinyo wacho kuom donjore od bura kowacho ni paro mag chik tinde ok chiw thuolo mar goyo mbaka kaka chik ma pacho ka dwaro to ikadho gi mana kaka giae kar jot ma jatend piny Kenya. Muswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Tulipokuwa kwa bunge, wakati bunge ilikuwa bunge, bill ikiletwa kwa bunge inaweza kuchukua hata wiki moja mzima, bill moja. Dakika 5 ukianza kusimama kuongea namna hii, baada ya dakika 3 taya kwanza imeanza kutoka. Dakika 5 imekuwa nyekundu, kaa chini. Bende owacho ni kata mana doho ma pacho ka sani onge kod duol ka piny owacho donjore gi buche miyalo e dohogo. Mahakama sasa wanapewa hii petition namna hiyo, wanapitisha tu. Kama hii kesi ya Mavoko, Kalonzo ameenda kule mbele ya mahakama, wanakataa hiyo tu namna hiyo. Haya. Gikone tokoro manen ja kom mano mar ODM county ma Kisumu ayecho lweny koro wuok oko ayanga kendo kwedo weche matude kod bedo gi lemono mano mar jakom ODM ma owacho ni ne oseriembe. Ayecho ma osingo medo siko wiye e sirkand Kenya Kwanza ma en godo kod geno kaka jafamo marwa James Okoth lero. Ayecho ne oloso e romo mano e kanisa mano mar Nomia kaka jotelo ma Kenya Kwanza kotele kod jatend migawo mag tudruok Eliud Owalo ne ochopo e nyasi no mar yango riwruoge mag saga mag rowere. Ne en alam makende mar rowere mag kanis Nomia e kaunti ma Kisumu. Alam mane okelo kanyakla jotije piny owacho mamalo kotelne gi jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo kod moko kuom jotend siasa manie kweth jo Kenya Kwanza. Kanisa mar Nomia ne yango chenro mar yawo riwruok mar saga kata sako mar rowere kaka achiel kuom yore mag jiwo yuto kod dongruok margi. Kaweche siasa bende ok ne odong' chien e kinde mane en jakom mar ODM Kisumu Ayecho olweny ne okawo kindeno mar siayo joma ludhe e weche ODM kolero ni ODM no riembe e burano higa mokalo tarik 19 dwe mar 10. Let us put the record straight. An former jakom mar ODM. Omiyo kik ng'ato wachi na Ayecho jakom mar ODM odhi ka uda. An abedo partyless on 19th October 2022. Koro miyo jok maketa social media na Ayecho jakom kene jakom odhi oyo no go like moriemba e party on 19th October 2022. E twak mare, jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo nolero moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho medo chwalo kaluo. Omiyo sako en gima ber nikech uriworu kaka oganda, ubiro wuotho mabor kuloso dongruoku, uloko ngimau, ukelo pogruok e odu, ipuonjo nyithindi kendo iloso go gigi. Omiyo empowerment program ma wawuoye kani mine ye ukawgi. Let us work with this government
there is going to be no other government here in between as we wait for the next elections. We have to work with the government under the leadership of President Ruto because he's a father figure to the nation. You saw the number of development projects he commissioned when he was here, and he's going to come back again and again and again. Jotelogo bende nosingo siro chenro dongruok mag kanisni mapachoka kendo jiwo rowere kod mine mondo odonje chenro dongruok mag piny owacho. James Okoth, Ramogi TV. Jod bura ma Alego Songa mano Samuel Tandi koro golo paro mano marketo omenda mar NGCDF mondo miyo konyane kony mana jopuonjre mano manie sikunde sekondar ma jopuonjre dhi to duogo pacho kata mano mag day schools ka koro jopuonjre mantiere sikunde mamoko machalo kaka mago ma idakie kod kuonde tiegruok mago mag mbalariany mopogore opogore ibiro ketie bwo chenro manyien. Omedo ni chenro no geto neno ni onge jopuonjre mabiro rem donjo kuonde tiegruok mano mar yudo tiegruok manyalo konyo gi yudo yuto bang' tieko klas 12. Mang'eny riembo Facebook met kwado mondo abro discuss gi jalego Songa tigi madwa timo kuyiena aparo ni kabro penjo kuyie to igawni mwachako ni umia rusa mondo achul ami basa ridu day school kende te bet kumia permission anyalo chulo fees ni jo day scholars tema lego Songa te so jo borders to awe yo mondi bet jo macho ni day scholars okema jo pier ng'enyi to mar ariyo asefwenyo ni higa nyithindo tieko form 4 to kwa penj nyithindo gidira kanyo tieko form 4 madhi university tin to mani kor gweng' ng'eny kanyo badwa mondo wabinjru kwa kaja lego Songa ni wakao higa chiel to dhiro temutigo form 4 wateri polytechnics yaya moko water Bondo moko water Sia Institute moko water kamora witero jite technique yoko form 4. Jotelo mabaringo koro nyiso piny owacho mondo miyo ridane lwenj kedo kod jomaundu mosebedo kacha kanyayo kuo jamni nyandwat mar ho marokak magi ne timore kinde mane riwruoge mago makedo ne ratich oganda bende wuok tung' mosuo kod duol mandiko jopuonj TSC kuom riembo tich jopuonje mane dwaro mondo mi wilgi ka giwuok e gwenge manyandwat ma ugwe mano ma rito osebedo kacha ka orochore. George Bati meoler. Seche manok bang' jomaundu mosebedo kanyayo kuo jamni nyandwat mar ho marokak chwado magina kendo nego bila moro makicha e gwenge mabaringo. Jatend migawo mar riwruoge Saga Simon Chelugui osingo ni piny owacho timo duto mar tieko monje gwengego ka okwayo apisa mag arita e kaunti mondo kik mbek tol. Rais wetu amekuwa has been very clear on the issues of insecurity. Mimi nataka kuwaomba tusilegeze kamba kwa sababu hiyo usalama ndio itatuletea maendeleo. Baringo hii imejulikana kwa muda mrefu kwa mambo mabaya, haswa mambo ya usalama. Kagiloso kine nyasi mar choko omenda ne kanisa moro makabarnet. MCA Mama Chongoi mabende en jalup spika mabaringo Kipruto Kimosop onyiso piny owacho mondo yaw wiye kendo rakre kod jomaundugo mapiyo. Hao wakora tena wanaanza kutukaribia. Hata jana wameua mtu ya NPR. Ile NPR vijana tumepewa kutulinda. Hao wakora wamekuja wameua na wamejeruhi mwingine. So I want to send you waziri with humility to your colleague CS Kindiki. Please inform him that the bandits are recruiting again. Let them mobilize the force that they had mobilized before atusaidie isiende mbele vile ilikuwa. Magi timore kine maduol mar riwruoge makero ne ratich oganda KNCSC ochayo duol mandiko jopuonje tich TSC kuom riembo e tich jopuonj madwaro mondo wilgi ka igologe gwenge manyandwat ma ugwe mathurka kaluwore kod rochruok arita e gwengego. Ka okalo oboke margi gikoni en tim wichkuot TSC riembo jopuonj madwaro mana mondo wilgi. Gikoni kar riembo jopuonjgo owinjo TSC otudre kod migawo mar arita mondo mi chiw arita makare ne jopuonj matie gwenge ma arita kwe osebedo ka orochore. KNCSC bende okoni mana kaka jokenya mamoko jopuonj kod ratiro mondo mi ochiwnegi arita makare kendo riembogi e tich nyiso ni TSC bende nyayo akwede kaluwore ni jopuonjgo wuok oko mag dhoudi modak nyandwat ma ugwe mathurka ka bende gine ma osebed kigetogi kod kweth mag njore e kinde mag tayo monj e gwenge makono. Jatatije mar KNCSC Suba Churchill okoni TSC nyaka koro ket okenge mar neno ni jopuonj oko kale akwede kaluwore kod dhoudi kata din magiwuokie.
George Bati, Ramogi TV. Aya, giripot ma George Bati nyakoro ma jonyo loro gi kanyo mana makelo gi kuma weche manyien kinyi makawuono na kelo weche manyien nyinga Cleophas Oloch jagisomo kanya kwaro mokeo nyaka Sango Joyce Oduor biro kod Gaset oriti masani. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1,500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case huku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kineno kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakora Mugajwanga machiegni nonro mar Gaset okinyi makawuono mataye nonro mar Gaset nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wabedo kod thuolo mar nono Gaset mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Okinyi makawuono adwan wachak kod Gaset mar The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eric Okeo Kizito
mabende wabedo gode nonro mar gazet chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich. Machiegni ahinya Rico Keo Kiziti chiew nade okinyi makawuono. Achiew makare Joyce. Kendo adwoko erokamano Nyasaye bongo nyaka laga mokudhonwa muya moneno odiochieng' makawuono. Koro erokamano momedo duoko ne omedo mana ritowa. Aya machiegni nonro mar gazet. Mana kaka aseng'iso nyakora Mugajwang, adwa nochak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Kwanyalo mana neno wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. Gazet mar The Standard gino mabende ung'isowa kata pach jandiko okinyi makawuono Kizito. Ng'iswa kae ni wamed rido kanda kaluwore ni chenro no mabende giwacho kae ni Ruto Care comes at an extra cost. Mano kotudore kod chenro mar yudo thieth e nengo moyweyo e counties duto 47 mabende nosidh ayanga chieng' Mashujaa Day, mano chieng' tich abich juma mokalo. Nyaka sani koro ing'isowa ni wan kaka jo Kenya onego koro warido kanda marwa kalore ni mbele pek. Kata kamano ber to biro kalure kod universal health coverage mabende jatend piny Kenya William Ruto nosechwe koke makoro en chike pacho kae. Jokenya biro bed king'ado kata kamano singno no biro bedo kwa yudo thieth e nengo moyweyo Kizito. Joyce ma koro wach mobiro kaka koro jatend piny kanyo biro kod chenro manyien mar thieth. Koro kineno kanyo wacho mondo mi omed tuyo kanda nikech kiwinjo wer moro bende mipako dung' mar Jehova Nyasaye wacho ga ni tuyo mano kanda nungo ni lweny gere polo malo. Koro wan bende wacho ka ni watuyo mano kanda weche mag omenda tek e pacho kae, weche mag ochumi. Koro wacho ni obiro kod medo golo pesa ofuko mag jopiny mago mabiro kaka weche mag osuru nikech kineno kanyo chiwo ranyisi mar payslip kaka koro dhi chalo ne ng'ano man kod nueng'o kata medo osara mar 90,000. Koro wacho ni pesa duto ma koro ng'ane dhi medo juogi ken kanyo 2,574. Ma nyiso nang'o? Kaka koro king'iyo pesa juoko mar ot ng'ani koro sani juogo 1,350 kanyo. Pesa mar NSSF kanyo ijuogo 1,080. Pesa mar osuru mano mi pay as you earn bende kanyo biro kanyo chiegni 21,000 kod 54. Koro ng'ani pesa mokaw motero dala kanyo 66,000 manyiso ni ng'ani igolo kuom pesa mathoth. Koro wacho ni kit thieth ni kobiro obiro to pesa modhi golo kuom jopiny en pesa mathoth. Iwacho ni ka en gima kar to dhi bedo makar nikech neno kata kanyo nyamrech maromo kanyo 100,000 idhi ndike kor gwenge duto mantiere pacho kae mar mondo mi ochwal weche mag thieth gi. Koro wacho ni gima ber bende ka biro to biro kod pek mare. Koro pek mare mantie kae en ni wada medo tuyo kanda nikech sani koro kata chik mane jatend piny Kenya noseketo koke madhi medo juogo mar okumba mar thieth mane NHIF koro dhi medo golo pesa kuom jopiny. To koro NHIF ni bende koro lok ne nyingo dhi bedo ni luonge ni SHIF. Kata kamano nyaka sani mane nokoket kae magi achiel kuom taxes kata usuru mabende koro jo Kenya dhi medo chulo. Wantiere kanyo kod mar NHIF mano biro kanyo 2,475 kaachiel kod mano mar housing levy mano mar 1,350 mabende chulo nikech nitiere omenda ma ng'ato chulo ka in jal mondike tich. Nitiere me chulo kaka jal mondike tich, nitiere jal mondikie tich bende chulo. To mano mana pay slip mabende oket kanyo mano mar jogo mayudo omenda maderom 90,000. Mano achiel kuom ranyisi mabende gazeti mar The Standard omenyonwa kanyo. Kwang'iyo gazeti mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazeti mar The Standard kwang'iyo giketonwa pay slips mopogore opogore e iye kanyo kata ranyisi mag pay slips mopogore opogore kanyo. Wantiere jogo mayudo omenda maderom mano miluongo kanyo ni gross pay mar 100,000. Gin nyaka sani gisebedo ka gidhi ot kod omenda maderom 75,961. Kata kamano kalure kod medruok e kwan osuru mopogore opogore sani koro jogo mayudo 100,000 mano dwe ka dwe biro bedo ka dhi dala kata dhi pacho kod 73,473 mano dwe ka dwe. Wantiere kanyo kod jogo mayudo maderom 500,000 mano 510 mano dwe ka dwe. Gin to gibiro bedo ka gidhi pacho koro kod 346,552. Jogo mayudo 83,000 mano dwe ka dwe. Mano 830. Gibiro bedo ka gidhi pacho kod 500,000
51,420. Kata kamano en dok piny e osuru. Gima jo Kenya sani koro nyalo bedo godo kod geno ni adiera kata bedo ni koro idhi dala gi pesa matin. To ponono kidhi od thieth kacha, tibiro bedo kiyudo services mag thieth mabeyo kendo manego gin yot. Kaloro ni chenro makamae, ang'e ni jatend piny Kenya William Ruto oketo ayanga mar mondo mi jogo maponono yuto gi ok ni kare. Gin bende ka gidhi od thieth to giyude thieth maber. Kizito. Joyce Mae wacho ni en chenro makelo thieth mogonyore ne jopiny moloyo to jogo manweng'o gin e piny. Jogo mawacho ni gwonyore kod pada. En gima kare nikech neno kata e chenro no nyamrerwa kata jogo moket madhi chwalo weche mag thieth kama e kor gwenge. Iyudo ka nyamrerwa achiel dhi chung' ne chiegni del maromo 100 kanyo. Manyiso nang'o? Ochwal thieth machiegni e kor gwenge ne japiny ma tuoche moko mamonjogi mago ma ginagi dhi bedo kaka koro gidhi pimo kanyo, gipim liet, gipim malaria, tuoche makamagi minyalo thiedhe osiptende mantie kor gweng' kaka dispensary. Koro chakore mayot mar mondo mi koro ng'ato mondo mi ochwale malo kucho, koro do ka thieth nosechakre gi piny kucho. Nikech tuoche moko ma gibiro to koko gengi gi piny kucho to onyalo medre mochop kama koro kelo kata tho. Iwacho ni koro ka piny kwili nyalo ng'i kaka irakruok kode gi piny kae nyalo bedo gima kare. Nikech iyudo ni ng'ato ni wiye nochako bare mana matin kama to kuom dakika mathin ya nikech nokokawo okang' makare mar thieth mapiyo odhi to kendo koro ochop mowit nyaka ngimane. Koro ka kit thieth no nyabiro moko bed kod ng'ukruok to nyabedo makare. Inya paro chien kanyo jatend piny Kenya ma chon Uhuru Kenyatta bende nochake e kaunti ma Kisumu kod mano mar Meru mar mondo ng'iyane ka bende nyalo tiyo. Koro en gima nosechaki ma koro kinyakete tim makare to wan kod geno ni japiny nyalo bedo kod resruok nikech weche mag ngima gin wechego mochuno ahinya e ngima mar dhano. Nyaka sani koro kaluwore kod chik makamano ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochwe koke, jakenya ka jakenya nyaka koro bindikre mar mondo mi obed jakanyo mano mar Social Health Insurance Fund ma bende en SHIF mabiro konyo jo Kenya duto e yudo nengo mar thieth kata yudo services mag thieth e nengo moyweyo. Kizito kwa dhi mana mbele mapiyo piyo. Mita nitire wach moro mida wacho kapok wadhi mbele it Gaset mar 4 kanyo. Chenro no Joyce bende no onyiswa kanyo nang'o ni ka koro chopo kata kar thieth kar level 3 4 kata bich kacha kata beni koro noseti kod pesa duto mantie kad mari okumba mari morumo to pod inyalo mana thieth ni ok nyal duoki dala. Mano bende no nyiswa kanyo. Koro nya bedo gima ber. Onyalo bedo gino makonono biro chwalo geno ne jo Kenya nikech wang'eyo ni wechego mag thieth Kizito adiera ka tuo goyo ng'ato en gino manyalo miyo ng'ato dok kata bede modhier. Omiyo chenro mag thieth koket motegno kata mise koket motegno maneno ni jo Kenya oyudo thieth e yo makare to en gino maber ahinya. Waketo mana wang'wa mar mondo mi wabwane ka chenro makamae biro dhi mbele e yo makare. It Gaset mar 4 mar Gaset ni mar The Standard kwa dhi mana mapiyo piyo Kizito. Nyaka sani koro kaluwore kod lipode mopogore ma bende osebedo kitimo e lo mamavoko mayudore Athi River e kaunti ma Machakos. Nyaka sani koro ripode sani koro osemnyiedhe lela ni nitiere jogo ma bende noyudo lobno ataro mar chik. Ka bendi wacho ni nyaka sani ne ochung chenro mar nyiewo lobe duto e gwengego mag Mavoko higa mar 2011 ma bendi wacho kae ni chenro no kata mano dwe mar 8 higa mar 2021 mane chenro ma bende sirikal ne ochungo chenro duto mag nyiewo lo e gwengego mag Mavoko. Kata kamano nitiere malingling mawachore ni chenro mag uso lo ne dhi mbele to nodhi mbele e yore ma ok ni kare. Mane momiyo nyaka sani koro jopiny mathoth manosegedo e lopego odong' ka ywak matamra gi nono kalore no muk udigi dono seng'ado ni lo makamano en mar kambi simiti mano mar East African Portland Cement. Joyce en wach malita ahinya nikech iwacho kanyo ni mor koro bire kwako kod lit nikech oganda manoyudo thuolo mar mondo mi ogedo nobedo kod mor ka koro ne gido kar jot. Ng'eni kar jot en wach malit ahinya makata keno jatend piny Kenya William Ruto bende ni kod chenro mar gero ute ne jopiny. Koro jogi bende mar mondo mi ne giyud kar jot iwacho kanyo ni lo mano nousnegi ataro mar chik nikech piny owacho bende nosegolo chik nang'o ni onge lobe miuso Mavoko to kata kamano nitiere okoch jo black ma gin koro pod gidhi kipiny ataro mar chik ma gimonjo lo makamano ma gipogo to kotimre kanyo kende Joyce kiwuotho e boma ma Nairobi ka kod kuonde mopogre bombe mopogre mwasewuothe waneno ka lope mineno ka ne onge kuma nogere ineno ka jomoko monjogi kendo pogi kanyo ndosgi matindo
matin to jomoko chako mana gedo, jok man gi nyalo bende gero ute makidi, ma nyalo gi tin bende gero ute mag mabati kanyo ni mak golo, koro kinde kaka dhi yudo ko osegedi. Ma ok en ma kende. Ino kata chien kanyo no usemubedo kimuko ute kata bathapaya mar Kangundo Road, nitiere lope mane umuke ute kanyo. Koro wakoche gi gin kata piny owacho wach ni ka okusi to gin pod gidhi adhiya ma kata ket sign moro niya lo ma ka kusi not for sale to koro not cha ema gidhi to gi umo gi rangi koro dong for sale. Koro japiny bende nande ka gima ok ka okang' makare mar timo nonro ni to lo madhi nyiewo ni bende en lo ma oyie miuso. Japiny en koselombe ni lo nitiere kae miuso en odhi adhiya mogolo omenda ne monyiewo. Koro japiny bende onego bed akicha ma sama odhi nyiewo lo otim nonro malong'o, odhi nyaka migepe mowinjore mochung' ne lope mar momiyo non to lo miuso ni bende owinjore kod uso. Koro japiny bende nitiere kaka nindo en koselombe chudhe koselombe to golo agola pesa ne nodhi onyiewo go lopegi. Koro magik matimre japiny ma koro onego bed akicha. Hai, mana kaka iwacho kanyo japiny nyaka bed akicha kidwa nyiewo lo to nani iluwo kenge duto mag nyiewo lo nikech wang'eyo Kizito ni moko kuom jogo ma bende ne nitiere kod lope Mavoko Athi River kaunti ma Machakos adiera moko kuom gi ne onge kod oboke mayango ni ma en lopa ne gionge kod title deed omiyo nyaka sani koro nyakwara Ramogi Ajwang' kidwaro nyiewo lo luwo kenge duto madwarore to mogik ne ni iyudo title deed mar lo makamano. Kalore ni title deed makamano ema nyalo yango ni lobno en madi kose oyo. To wang'eyo ni nitiere achudhe ma bende ponono nyalo chiwo ni title deed mabandia. Ne ni yudo title deed mar adiera mano ma huyanga. Ma ponono ng'ato dwa laro lo kodi tinyalo wacho ni amato lopa. Koro in ema ponono kata kochwali e doho tinyalo golo evidence madwarore. Japiny bende kowinjo kama iuso gimoro bei mayot ywayogi koro jogi usne gi mayot koro ka giwinjo to giringo koro gidwa ng'e gik mang'eny koro ging'e ni gima yot biro kod nengo. Mana kaka ilero kanyo adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gaset mar 6 mar gazeni mar The Standard. Nyaka sani koro nitiere jodak ma bende odak e kar dak ma Lavington mano bore Nairobi kae. Nyaka sani koro ginyalo buonjo kaluwore ni doho ong'ado kata ochungo jagedo moro mar mondo mi kik dhi mbele kod gedo kaluwore ni jagedo ne dwa gero gorofa moro ma okalo wanyalo wacho ni floors 4 nyaka sani koro gichako chwalo penjo makoni kod koni ere kaka ten county ma Nairobi ne oloko puodho gero units mago 336 nyaka sani koro 512 nitiere jagedo moro ma en nodwa chwalo rofa mare mar ponono obed mabor ma oloyo moko kata kamano nyaka sani koro jodagi nyalo buonjo ka doho mano kokale jang'ad bura Justice Oscar Angote nyaka sani koro wacho ni mano ok nyal dhi mbele. Kizito ma koro en gonyruok ne jodak ma kamanyo ka koro dwarogi koro do oyie godo nikech Joyce nitiere estate moko ma kigedo tidwa ni uto ger marom ok ni moko ti maboyo mayombo moko koro kaka noseket ni estate kama ute gero kido machal kama kendo keto estate neno maber koro kochalo gima ogwenyore moko boyo moko chiro ni koro konen ma smart koro ntie mago wacho ni lony mag gero estate dak manyasani maketo gweng' neno maber koro kane gichopo e doho madoho miyo gi resruok kanyo koro gibuonjo ka giwacho ni gweng'wa pod dhi bedo mana kaka nochan ni odhi gere koro en mana makare. Kizito keni waket tenge gazet ni mar The Standard wamula ne gazet mar Daily Nation bende mapiyo piyo kose nitiere wach momako wang'i e gazet ni mar The Standard kapok wakete tenge. Waringa wadhi kocha koro japiny akawo mana gazet mar The Nation mondo mi osomane weche mag tuke kanyo weche mag mor weche mag tongona weche nitie kanyo ma bende nitiere ma oting'o tuke ginyayudo nyaka mago momulo mag Lupita Nyarwa weche motudre kod osiepe kanyo ni wadhi ng'iyo ni weche mag orwa cha to chal nade kuro koro gikaw Nation gisom mondo giyud magi matut. E gazet mar The Standard nyakora Ramogi Ajwang' ite mar 20 kanyo nyaka sani koro wacho ni shilling set to breach the 160 mark kalore ni mano kipimo kod dola e pacho kae matine ni omenda marwa ma Kenya kae nitiere kamarach nikech ka koro chopo 160 ka dola kiloke to en gino maponono jo Kenya nyaka koro para ne nyadiriyo kose nang'o Kizito. Mano wach morochre ahinya kendo koro keto pesa wabedo kamarach nikech wan kaka jo Kenya sama koro da golo mwandu pinje mako kwa kelo kae nyithiwa masomo pinje mako koro yudo ka chulo pesa mang'eny koro wan jo Kenya pesa wa dhi mang'eny koro
en wach morochre weche mag ochumi kae. Aye, waketa ni tingi gazet ni ma The Standard, wamula ni gazet ma Daily Nation, mana mapiyo piyo. Kwang'iyo wach mabende gazet ni ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono. Kwanyalo mana yude kae. Gazet ma Daily Nation omenyo gino mathoro timore e pacho kae Kizita. Keni in bende ponono isebede kod achiedh nade kaachiel kod Modolak. Ka ponono nitiere jago mokwalo simbi. Nyaka sani koro nitiere kae Kenya's Phone Theft Syndicate. Iwacho ni chieng' wuok tich e chieng' ma koro lai bor ahinya e kembe tudruok mar Safaricom kaachiel kod mano mar Airtel. Kaloni nitiere joma thoth madhi kacha mar mondo mi gitim gino miluongo kanyo kod dho ngere ni SIM card replacement. Kaloni moko kuomgi ogo ingeta ka ponono ni wuotho kata town kacha okwal simbi. Moko no dhi kuonde mag tongona okwal simbi kanyo. Seche moko ponono iwuotho ma gitiendi mos kata idho matatu moro osekwal simbi. To simbe makamagi mikwal iwacho ni gibedo flashed. Ka gisebedo flashed to gichomo mana boda iuso gi e pinje maoko. Joyce, ma wach makoro makowa wan jo Kenya ni ok nyatiyo kata dakika 10 ka boma ma Nairobi onge ngano moma simo. Ikawo simbe mantiere jok moko ma sani tiyo kod apiko. Ma apiko ka biro ire kinjo ka apiko moro lokri ng'in tapiko ni obiro machal nade nikech same go sime bath ndano ni tapiko ni biro to chung buti to saywa simo to ng'wech. Jomoko bende tiere samite nyamburko nyamburko mating'o jowuoth ni. Nyamburko ringo to mos kata jam to drisa yao ni nono tigo simo. Jogo bro ywa simo iti madwach mana chodo iti. Jogo mawuotho bende ipo mana ka mawuotho gokinyi kata samora mora ido kose ywa simo lweti ng'wech. E kuonde jot moko bende nitiere ma bende ok inya wuotho gi simbi e kwe kidhi e gwenge mag Mathare kaka wache kanyo mago kuond moko inya bedo kod simu e kwe kidhi kuonde mag Kangemi kidhi kuonde mag Babadogo gire kidhi kuonde mag Kayole gire nitiere kuonde ma kiwuotho to ok ni makare kech kido kata kaka wach kanyo nitiere nyaka jogo michuoyo pala sama imayo gi ni ma simo kelo tho ichuoge pala gi tho imayo gi nitie nyadende moro kanyo be mano wach nango ni nochuoye pala kimaye mana simo ma nengo ne ok chop kata 20,000 kende. Koro en wach matimre kata nitie kuonde moko mok nyal wuotho kata godiochieng' nikech iyudo ka jokuoge mag simo gi moko nitie nyaka gin nyithindo matindo mane pok ochopo kata e klas 8 ni koro ojwang'o skul odonje weche mag mecho gi nyathi ma koro neno ni kochuoyi pala no ni bende eko kwale yo mayot gino gineno ruma ne dhano. Koro magi weche ma iwacho kanyo ni jopiny bende osebedo ka go report. Koro bedo ma japiny moko bedo ka gigo report ni miyo tich mar obila bedo matek mar kedo kod wach ma kamae. Koro gikoni sani chuno gi gitiyo kod nyalony ma sani mar Interpol mar mondo mi gitem manyo yore ma kamae. Manyo chuno gi boma kanyo nyo giyudo simbe 13 koket ida kete nyamburko moro matero ge piny mar Uganda. Ma koro no mak jo Kenya gi jo raia mag Uganda mantiere wach ma kamae. Koro ang'eni gi ng'eny jok matimo wach ma kamae. Koro ket mano kenge makare mar mondo mi orakruok kod wach ni wach ni mabiro ka ong'we yamo beche sani ni malo. Mana kwanyalo ng'iyo gi kwanyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wang'iane. Nikech iwacho ni nyaka sani dakika 10 ka dakika 10 nyaka yud ka ng'ato olalo simbe. Mabendi wacho kanyo ni every 10 minutes someone loses a phone to muggers. Wantiere kayo kod tesendo bila pile ka pile nyaka yud buche ma oktin ya beach mabende ng'ato chwalo kacha kalore ni okwala simbegi. Iwacho ka ni chieng' wuok tich mang'e ni kawuono ponono wang'e ni kambi tudruok mar Safaricom kod Airtel iyawo kar saa 2 ponono nitiere jogo masani koro cherore mana kanyo giritreta ni man mondo mi Safaricom koyepo ni to gisedonjo kacha gidhi replace lines magi nyaka sani koro okwach kich mano bad miga mano mar police mano mar okwach kich matimo nonro nyaka sani koro gisechako tudruok kod Interpol mar mondo mi gikonyere e weche go mag gayo kakigolo ponono simu e pacho kae kidhi use simbe maoko mano cross border smuggling of gadgets. Nyaka sani bende mana kakisewacho nyiewo ong'we yamo ahinya to magi mag smartphone migwelo mos jomoko luongi na mula mos sani koro nengo ne ni malo mane momiyo ponono kuo mar simbe omedore pacho kae to nyaka sani wang'eyo Kizito nengo mar ngima to medo idho akiani jo Kenya biro bedo ka timore nango kalo ni nengo mar ngima ko idho ema biro miyo kata bedo yudo pek jo piny biro yudo pek e nyiewo simu
ponono chenro mag kuo bende pod ibiro medore. Joyce, ok en kuo mar simu kende nikech nitie wach manotimre ne watna moro nomaye simu e boma Nairobi kae. Kosemaye simu, jogo odhi odonjo gi nyalony masani nikech contacts line mag simu nembni mag ji ma in godo tinde wakane Google. Koro joka nodhi odonjo gi nyalony masani moyudo nembni mantie kanyo te. Nembni manogol kanyo noorne gi message, orna pesa, an gi tab, orna pesa. Nitiere jok manoro pesa manodhi. Koro ne ikwalo simu chak kendo imayo jogo mantiere contacts meki imayo kanyo e. Wach ma kamano nyako Ramogi Ajwang'o mipeke it Gaset mar 2 kaachiel kod mar 3 mano mar gazeni mar Daily Nation. Kizite it Gaset mar 3 kanyo nyaka sani koro omenynwa kae kuonde ma koro jopiny onego bede akicha kapo nono nitiere gwengego. Ondike kae ni hotspots where you are likely to lose your gadgets. Kwa ng'iyo moko kuom hotspots mabende nyaka sani koro wach ni kidak kuro kata ka intiere kuro ne ni beda kicha. Wantiere kanyo kod gwengego mag yudore e kinda mano paw ndeke mano mar Wilson Airport kod South Sea. Wantiere kanyo kod gwengego machiegni kod Oil Libya Petrol Station mano mayudore Dar es Salaam area. Wantiere kanyo kod Kware, Rongai mayudore Kajiado, Limuru Road stretch manitiere mano between town kaachiel kod Nakuru Highway. Magachiel kuom kuonde mabende koro yangi ni ponono inyalo kwale nyamburko mari kata inyalo kwale ponono gimoro amora ma intiere godo mano mar electronic. Tok mano kende kizito gwenge podi thoth kanyo. Wantiere kanyo kod Kisumu Dongo area mayudore Athi River. Mage achiel kuom kuonde ma koro kintiere kanyo to gima nini kamarach inyalo kwal simbi kata ka intiere kod gari ponono inyalo lal. Kata kedhi Ronald Ngara kanyo nyamburko mating'o ji kanyo ka ibet podi rito gari no pong yawo simu nigo simu kamae. Jogo bro sol wete bro yudho simu e iti ma ginyachodo kata iti kidhi e gwengego mag Githurai bende oket kanyo, gwenge mag Kwale, Juja Giri, gwenge thoth. Koro kamoro amora onge ber. Ki ng'ato ne ni nitie kuonde mowacho ni mage kuonde maricho kende kata kuonde waneno ni beyo seche moko nyalo lokre mabed marach. Koro en beda kicha enang'o kik iwe giri oyaye kete kanyo ma jakuo nyakawe yo mayot. Inyalo pande makata kokawe to nyalo bedo nyakruok moro matin mar mondo mi oyude. Koro jakuo ok onego bed ni keta nyenya kama oyude yo mayot. Koro en wach ma koro ji konyore iwacho nang'o arita chakre kod ng'ato wuon. Koro kosechakre kodwa wabedo kata kod nembni mag obila monyago simo piyo piyo mar mondo mi oyud konyruok kata weche makamagi kochopo nikech kuo ten kamoro amora nyaka ute imonjo. Nyaka sani wacho kae ni dwe mar 11 higa mokalo kalore kod apedha mabende ni timo kod polisi obila ne omako rawere machuo maderom 16 noyudgi kod pendni 36 noyudgi kanyo kod toy mano pistol toy noyudgi kod opanga kaachiel kod makas 6 kaachiel kod nyundo 2 ka bende ne gipondo mar mondo mi ponono gitim maundu. Kata kamano nyalo mana medo jiwo bila mar mondo mi gibeda kicha giket wange kinde ma gitimo kachero gitim kachere gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny kik med yudo lal ponono ka giwinjo kata maling'ling ni nitiere jo maundu e area moro amora to gichopo kacha mapiyo mondo giduoka ne pinya kuo makamagi. Sani ang'eni kata imbe kizito ka simbi mar ong'we yamo lal ponono nyalo kawi thuolo mathoth kapok inyiewe kaluwore kod pek mar ngima. Joyce ng'eni simu kolal tichalo ng'awo idong' nyathi kich nikech simu ema timo gik moko sani. Weche mag tiche, weche mag ohala, weche mag tudruok sani itimo e simu. Makolal tichalo ng'ama odong' kende, tichalo ng'ama odong' e pinye kende min koro kitudi ko joweteni. To Joyce ng'eni jokuoge gi thoth gi bende ido ka gin nyithindo to gin nyithindo modak e kind oganda. Kendo oganda bende ong'egi to ok dwa chiwo lipot. Iyudo ka bende ka nitiere kata nyathi ma koro pache lokre mochako meche kor gweng kata kama koro pache lokre mochako meche kor gweng kata kama ji odake koganda chako wuoyo tido ka jonyuol wacho ni uyango ne nyathina nyaka koro chop chieng' moro ma koro nyenyre lela ahinya ni ma to koro jakuo maduong' ni eko yiene kara nyathina jakuo janyuol bende nyaka bed ng'ama ni kare mako wach ni nyathini ni wachich gode be koro non maber ahinya to nyathina ni ochal nade kuro ema kuo chakore. Kwa dhi mana mapiyo piyo adwa nwang'i it Gaset mar 4 mano mar gazeni mar Daily Nation. It Gaset mar 4 mar gazeni mar Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo nyaka sani koro weche mabende jatend piny Kenya William Ruto nowacho odiochieng' manyoro
nowacho ni nyaka sani koro koth mar El Nino ponono ok bi chwe pacho kae. Wacho ni yes, koth biro bedo ka chwe, kata kamano pek mare ok bi bedo kaka mano mar El Nino. Kata kamano wang'eyo ni jokor chal mar kor lwasi nong'iso ni El Nino biro bedo ka chwe kochakore dwe mar 10 ni nyaka dwe mar 12 mano mahigani. Jatend piny kinde ma bende noloso nyoro ndike kae ni President Ruto now plays down widely predicted El Nino. Magi akeni koro wanyalo wacho ni en gwenyruok e paro kose nango nikech adiera Kizito. Wang'e ni jokor chal mar kor lwasi bende mana bad migao mar sirikal. Ok onyal bedo ni owacho gimoro mopogore. Sani koro nitiere pogruok e paro. Ang'o manotimore korka kori paro nang'o matimore Kizito? Joyce wacho timre kanyo koro ing'eni jatend piny Kenya boneno ujo kaka jopiny ochako wuoyo. Jopiny wacho nango to El Nino mano chak nyiswa dweche 2 mokadho dak wanene. Koro jopiny oserite makoth moro ncho chako ni chwe kanyo matin to ji ng'iye ni onya bedo El Nino kata onya bedo ang'o. Jokor lwasi mano wacho ni koth dhi chwe mar El Nino no bende kinde kanyo machiegni yande ncho wacho nang'o ni kodhno odhi chwe to koro kodhi bedo mang'eny kaka ncho pare. Koro giduoko pachgi japiny, gichalo jok manage jopiny mantie rito kodh nenya. Gimiyo kata jokano ma bende osebedo ga midhiero mar pi omako, ma bende koro midhiero cho omako ni to wadhi chalo nade. Koro osebedo kod midhiero malich ahinya. Koro Joyce en pogruok e paro kanyo ka koro nya chopo kama jatend piny Kenya bende koro nyalo wuoye. Koro wapenjo ni to kanye ma weche chako kethre godo nikech maka jotij piny owacho ma gitiyo kod mwandu mag piny owacho mar mondo mi giik piny owacho gi weche mag koth, weche mag kor lwasi gi. Koro kama ochopo ni kodhno irite, koro wacho ni obiro chwe, kata koro biro chwe odhi bedo mak mal El Nino to odhi bedo mang'eny. Koro ikruok to bedi nikech kata koth mancho chwe chien kacha manchok mag El Nino ka nokelo midhiero ne jopiny, nodaro ji, nopong'o gwenge. Koro ikruok onego bed seche duto. Aoche modinore omed mana yweyo kaka sirikal osechako ywege e gwenge mag Kanoka, omed mana ywegi gibed makare. To time kuonde te, kata Nairobi taka modino mtaro gi omed mana golo. To en seche duto kik wach ni kowach ni El Nino biro ni ka jibedo ko. To bende kalure kod climate scientist mano Eunice Koech. Nyaka sani koro nyiso jopiny ni kalure ni nyaka sani koro chieng' rieny matamra gi none boma ma Nairobi kae. Mano konyiso ni onge El Nino kata kamano. Wacho ni wameda bedo akicha kalure ni ka liet nitiere, but mano konyiso ni waonge kod El Nino kata kamano wameda ni rito. Wawinja ni to ang'o mabiro timore, koth mar El Nino biro chwe kose oyo. Adwa nwang'i wach mantiere it Gaset mar 5 nyaka sani. Koro ng'is kae ni jogo maloko hala mar mera nyaka sani koro nyaka gi ikre ne chike manyien. Ahinya to mago mag pidho, uso kaachiel kod golo mira pono kigole puothi kitere chiro. Kwanyalo mana ng'iyo, kwanyalo mana idho malo mar mondo mi wang'i ane ni to ndike nang'o piny kanyo. Ma en kalure kod nyaka sani nitiere paro ma bende ochwal e nyim od bura. Kapo nono ni paro makamani ibiro kale mobedo chik. Nyaka sani koro iwacho kae ni jopith mag mira kata jogo maloko hand mira ibiro ketnegi kum mar mondo mi kik giting' mira e geche go mago mag Toyota Probox kata apiko kaachiel kod pickup trucks mana moko kuom kuma ma bende ibiro keti ni kik iting' mira ni kanyo. Ma en kalore ni paro makamano kokale od bura mar mondo mi obed chik. Iwacho kae ni e chik manyien no jopur ibiro ng'is mar mondo mi obed kod license mopuodhi mabiro ketogi e yo maber mar pidho, uso kaachiel kod kata tere pinje maoko mira e pacho kae Kizito. Mana mapiyo kwa tiko. Joyce mano wach makare ni koro mere dwa noting'e yo makare ok mono mikete apiko, ikete probox kata ikete pickup titere gi ng'wecho soyo gunde kanyo chieng' kethe okethre piyo. Koro idwaro ni chikni kokadho ibiro kete malong' iting'e lori moro mantie kod kula ma en gino ma orit makare ma ok oketh ndhadhu mare kako ai puodho cha ma kata kitere pinje mako kucho titere ka pod ober ma nengo mare bedo makare ma koro dhi medo mana kelo yuto makare ne japur. Koro chike dhi keti madhi rito pidhe kaka iting'e. Koro ma dhi bedo gima kare. Koro kakadho oket nyaka kanyo osuru midhi juogi. Miwacho ni odhi bedo kanya mal 2 osuru mikoro idhi juogi, pasent 2 makoro idhi juogi. Koro koseloso puro obedo makare kata koro kojuogi dhi bedo makare. Kech wacho nang'o? Ma en wach ma osiro ekonomi mag gwenge mag Meru kata ok Meru kende.
kata Kenya mangima nikech kosebiro to en osuru makonyo jopiny duto. It Gaset mar 7 kanyo bende nyaka sani mana mapiyo piyo kapok watiko gi machinglo. Jatlup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro oweyo wacho wach ma osebedo kowacho ni sirikal en kambi, kila ng'ato nitiere kod shares. Kata kamano wacho ni nyaka sani kila ng'ato nitiere kod shares maromre e sirikal. Wach ma kamano nyaka Ramogi Juang nitiere It Gaset mar 7, mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Kizito adwa natie kod machinglo manitiere mano It Gaset, mano maiye, mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Kwa ng'iyo machinglo makama en mana weche motudore kod uso mag lope e pacho kae. Mana kaka isewacho Kizito, magi gin mana weche manyaka sani wanyalo wacho ni osetimore ne jomoko. Idhi nyiewo lo to kara ponono inyiewo muya. Jomoko osenyiewo nyaka Nam Lolwe e kaunti ma Kisumu. Kalore ni seche midhi kacha nitiere anyuongi tisiemo ni cho lopi cho kara ka giduogo tiyudo nam tipenjore nang'o manotimore. Kara magi weche matimore. Jomoko seusi nyaka dho nam iyudo ka pi odhi mbele, ngero odhi iye. Koro ineno ni lo to no usni ka. Anki duogo tiyudo ka ngero duogo. Ousni muya, ousni nam. Koro nitiere jok moko mabende boma kae yudo ka lo moro nitie nono, moko be ndiki not for sale, sign moket kanyo no go piny, koka mano tiyudo kodhi otim nade oruch kama ndiki ni note no. Koro ndiki ni the land is for sale. Koro mana kaka isewacho ndika ni the land is not for sale to cho nitiere cartel ene mana chuth no kako gol cartel nyalo bedo no keto minyaga kanyo de no kena chuth orucho not kanyo. Koro in kidhi sometine this land is for sale kara not cha ogol Joyce kidhi e toke kacha nitie kudho moro yen moro maduong' kacha cha yen chuth nitie wiye kanyo makidhi kanyo tidhi do minyaga margi marachar kopukre piny kanyo unyalo warni nanga manjawi kidhi tich. Koro neno ka chuth cha obete wien olwaro minyaga mare odhi mo umo not cha makoro dong ni lokore uso. Mano kaka chudhe tiyo. Gin lo ma owachi na okusi mokusgo gin kende maber ne giuso ahinya. Koro jotang' ne chudhe gi kaka nasewacho japiny ket wang' mongo ng'ini to lo minyiewo ni bende en lo makare. Wan kod kuonde monyalo dhiye ministries mochung' ne lope wadhi watim nonro mar lo kapok wanyiewo. Ilero kanyo makare ahinya. Kizito dong' walor nonro mar Gaset gi kanyo. Nyaka Ramogi Juang e Gaset ni mar Daily Nation be naneno ka gimenyo mano tho mar jafuambo mano ma piny Pakistan Ashad Sharif. Manyaka sani kori wacho ni nonege pacho kae mano higa mokalo kata higa achiel mokalo. Nyaka sani koro kaluore kod jabero wacho ni ponono Sharif ne nyalo tonya ka ponono ni ne oring kode od thieth to kano sechiele gi magina. Wach makamano nitiere It Gaset mar 8 kaachiel kod weche matimore pinje maoko mano lweny mabende nitiere kind pinyno mar Israel kod Palestine nitiere It Gaset mar 18. Nyaka Ramogi Juang yienwa mar mondo mi watiek nonro mar Gaset. Achiw ni thuolo mar chiwo wach ni mogik Kizito. Joyce wanodok mana erokamano Nyasaye momiwa ngima. Koro kwa oganda ni kaka pile wamed mana wuok oko motegno watung' wapur ni mane kanyamiyo wayud konyruok nikech kwa bende nwabo rito waburo rito ni nyaka rum ne kwa dhi e puodho mano dhi bedo matek. Koro wamed mana puro moro mono be kod nweng'o mosiko ka jogo ma aucho kadhe but puothegi wati kod auchego e pur. Erokamano ahinya Eriko keyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Bi walid ne nyaka Ramogi Juang Gaset. Nyaka Ramogi Juang Gaset momori e kin mano ma Daily Nation kod mano ma The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare kaka pile walidho ni alidha matin. Gaset nitiere kod It Gaset ma iye The Standard nitiere kod mano mar Healthy wanyalo wacho ni Healthy Nation kaachiel kod weche mopogore opogore bende pod nitiere It Gaset kaachiel kod mago mag weche tuke. Wakawo mana yueyo madundo gi sani tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch biro kod nonro mar wechego mag tuke. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo wa shilingi nusu milioni.
Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na nusu milioni wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487 *3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na View Sasa. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchunyi to kilose. Kineno kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kokal Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji. To kokinyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o miri? Aliye juu. Fuata.
Mai chenro makeloni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimbo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Kajiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lin Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV.